Wang'e ni motenre kod weche mar limbe moro notimore ka jatend piny. Jatend piny Kenya William Ruto oromo kod moko kuom jotelo mag gi josiasa mawuok e gwenge mag Luo Nyanza. Romono manotimore kar jot ma jatend piny e buore Nairobi ne mano ma irango kaka mar tego winjruok mare gi tend kaluo kod oganda joluo. Ma ok tin ne josiasa kod jotelo 30 nochopo e romono kanyo ting'o Odoyo Owidi manyocha ne omi lemo mar jakom board matayo chenro mag dongruok mag yore pi e alwora mar Nam Lolwe kata Lake Victoria South Waterworks Development Agency, gavana machon ma Nairobi Evans Kidero, gavana machon ma Migori Okoth Obado kod gavana machon ma Kisumu Jack Ranguma. Kod Kajwang' mamoko manochopo e romono oriwo Eddie Kanyanga manyocha omi lemo mar tayo board mar weche teko kata nuclear, jood bura machon Martin Ogindo, John Pesa, Rose Nyamunga, Nicholas Gumbo kod Silvans Osele. Mane en jachiwo wach e lo obila Charles Owino bende ne oyuoro e romono ma giwinjore mar tiyo kanyakla achiel gi sirikal kendo konyo e jiwo dongruok e gwenge ma Nyanza. Jatend piny opuoyo winjruok ma kamano kendo ka owacho ni en kinde mar loko kit telo ma Nyanza mondo mi omeny mana weche mag dongruok. Jatend piny ne oten kod jalupne Rigathi Gachagua, jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo kod jagoro mongirore e migawo mar arita Raymond Omolo. Koro Kajwang' en thuolo maber.